Bang' chung' ne piny Kenya e tuke mag adhula mar nyiri e tuke mag sikunde Afrika ma Ugwe manobagi e kaunti ma Kakamega dwe mokalo. Jogweng' ma Ngunya sub-kaunti ma Ugunja nobago nyasi mar tipo mar rwako pacho kendo dhialo jatugo Immaculate Atieno ma jahigni 12. E kindeno chenrono mag somo ne ochung' e sikund primar ma Ngunya ka jopuonj kaachiel kod jogweng' nobiro kanyakla mar dhialo jatuk adhulano ma giwacho ni oting'o nying-gi malo. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo ne oyuoro e nyasino kendo omiyo waler mathoth. Nen mor matamre gi nono e kinde nyasino manochakore gi wuoth e dier boma ma Ugunja ka biro achiel kachiel kotele gi joriemb apiko nyaka e sikund primary ma Ngunya mani chiegni kilomita 3 kowuok e boma ma Ugunja ka jopuonjre to kod jogweng' noromo ne Immaculate Atieno gi mor mokalo. Immaculate manoten gi jotugo wetene mag klab ma Ngunya Starlets kaachiel gi jonyuolne ne ok nyal pando mor mare kendo nyiso lek ma en godo e wach tugo mar adhula. Nawashukuru wote wazazi, the community, teachers yenye wamepanga hii mkutano ikakuwa hivi. Nawarudishia shukrani wazazi wangu wenye wamenishika mkono hadi nikafika kule East Africa. Dream yangu ningependa iende mbele, natamani kuchezea Harambee Stars kuanzia under 15. Lek ma japuonj maduong' ma Ngunya Primary School Dorcas Wanga to kod coach ma Ngunya Starlets Migosi Anderson Ochieng nigi adieri ni Immaculate nyalo biro chopo ka omiye sir madwarore. Pok wachopo ga East Africa to pok wa attract ga attention maji mang'eny kama. Koro gimwalamo ni Nyasaye mondo parnwa nyathini ka odhi mbele. Next year odhi e junior school. Pod en ga lot of potentials. Watem mondo wajiwe to arango an koka kora an daher mondo nyathina ni ogoch nyaka Harambee Starlets mana kaka chiel kuomgi Ugunja kae osetero jok mang'eny achiel kuomgi ma bende ong'ere kaka Brenda Chieng be owuok mana machiegni school machiegni ka obende en ja Harambee Starlets koro ma osiepne mana dagomb sana mondo bende ochop kuma Brenda nitie. En nyasi ma jonyuol Immaculate Jojo Nyango kod Judith Akelo wacho ni kata gin bende nokawo gi buok. Nawuono ka ng'eyo ni nyathini nyalo menye jomida nyalo menye nyathini nyalo romoni nikech an nyathini gino kawo guoro sana okang'eyo podo ka mini Imani en nyathi men guluo kendo tugo motugo no ketie chunye gu pache kendo ketie kinda tan gu kwai kende kanyalo yudo ng'ama nyalo mako bad nyathini Nyasaye ogwedhu mang'eny ango gima dawach mang'eny Nyasaye ogwedhu mondo mak na nyathini bad mondo odhi mbele. Tim mar adhula mar nyiri mag Kenya ema nobedo joloch e kinde tuke mag sikunde Afrika ma Ugwego eko bang' kane gitugo ma ok ologi nyaka gitieko tukego. George Amolo, Ramogi TV, Ngunya Primary School, Siaya County.